Nekoromogi wang'ado kendo wadhi e piny libamba ma Uganda bang' wuok e boma ma Kisumu gi lipot ma nimba ma Millicent omiyowa ka wang'iyo gweng' ma Riat ma airport kaka nochakore kod kaka gik moko dhi e nyime. E piny Uganda wayudo ni moko kuom jong'anyo kaachiel kod jotelo makwedo sirikal omaki kinde ma sirikal makono omedo keto arita mager ka gitimo pedha ne ndhiyo kata mar ndhiyo jogo ma chano ng'anyo. Ripoti yango ni obila ne oluoro ma oketo diere kar jot mar jatelo makwedo sirikal Bobi Wine e boma ma Kampala otieno ma piny orugo odiechieng' mar ng'anyo. Jatend pinyno Yoweri Museveni chieng' ngeso nyicha ne ogolo siem mager ne joma chano ng'anyo kendo geto donjo e od bura. Kweth rowere ma pinyno sundo sirikal e wi midhiero mag mibadhi kod nyawo e telo. Police, you're mad! Police, you're mad! What you're doing is wrong! You're mad! You're mad! How can you block me from accessing my office? What have I done? Tell us the reason as why you're blocking us! Tell us the reason as why you're blocking us! No! If you want to hurt me, you have me enough! You have tortured me enough! You have tortured young people! You're blocking us from accessing our office! What you're doing is wrong! Police, you're wrong!